by Brookside, Uganda, and that is the reason we're here. Kawadok e wach mar siasa en Ogai mar Azimio Kenya Alliance Raila Odinga obono mar biro dhi nyime kod ng'anyo kochako redio manyien ponono ni twak ma igeno e kindgi kod sirkand Kenya Kwanza ochako bare e Luanda. Odinga ne lose liend achiel kuom joma nowito ngimagi e ng'anyo madwe mokalo. Millicent Adhiambo miyo waler. Magi ne omienjo e seche mane Ogai mar Azimio Raila Odinga oyuore lien David Ofwaya mane owito ngimane tok kinyruok mag lisasi mane odo e lwet obila kinde ng'anyo mag Azimio mane kwedo sirikal kuom chal marach mar ochumi. Odinga wacho ni chik ok oyiene obila tiyo kod teko mathoth kuom jopiny mang'anyo mamol kata maonge kod gige lweny. Jopiny nyalo timo maandamano, jopiny nyalo timo petition, jopiny nyalo timo picketing, magin gik duto tema jopiny nyalo timo. Maandamano ok en gima makosa. Maandamano ne katiba. Oyieni jopiny nyalo timo maandamano, solo ng'ati sama gitimo maandamano no to en time yo makwe. Odinga mane ochopo e gwenge ma Siaya mar limo joma ne oyudo hinyruok e ng'anyo madwe mokalo bende ne onyiso buok mare e wi kwan oganda mane ohinyore e lwet obila. Kama ji odakie en ang'o mikethe? Nyithinde idhi golo e udi kirodho igo kanga mago ogwang' e ndara jolweny go jopiny raia gi arunge madongo dongo to kendo timore kuonde mamoko dhi odonje molo kuonde mamoko piny luo kucha motime giga ahinya timo giluongo ni ethnic profiling gi dho msungu. Odhi ni jogi dhi goyo ni mondo otim ang'o oshul kuon kuom Raila igoji igogi risasi tinego. Raila Odinga omedo seyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom wacho ni sirikand Kenya chalo kambi ma jokanyo ema yudo e ber. To ne wacho ni Kenya en kambi. Ne en kambi mantie jomoko man kod shares mang'eny ni shares matin. Jomoko be onge gi shares. To jowa gin jo Kenya gigo osuru ka jo Kenya mamoko. Omiyo ncha wacho ni adwa ni wabiro dhi nyime. To kama wantie ni waduogo chien. Odinga wacho ni katwak mar kwe e kindgi kod Kenya Kwanza ochako olwar to kweth mar Azimio pod dhi dok e ndara tarik 1 dwe manyien kendo bago ng'anyo mag sundo piny owacho mondo kel fuong'ruok ne jopiny kaluwore gi ngima mamedo mana idho. Nonyo kode gini wachako tarik 1 mar dwe mar August nyaka tarik 30 mar dwe mar August mer yalo weche gi te nyaka yalo marum ndalo 30 Kokorumo ni to tarik 1 mar Septemba jowani ok. Tinitie weche ma gibiro winjre. Ka ji winjre to bera. To ka ji ok winjre. To wadok kendo. We shall not be cowed. When Baba and the ODM Azimio fraternity says we go back to the streets, we will be on the streets early morning. Ewi mano omedo ni kweth mar Azimio biro mako bura ne obila ma oyud kod ketho mar hinyo jopiny e kinde ng'anyo. A young man from my village called Victor Oreme, who was shot by the police. The bullet is lodged in his lungs to date, and the doctors cannot operate it because if they do, then he will pass on. We are going to sue these people who caused his death. Kalore kod lipode mosechiw kod riwruoge makedo ne oganda, ji 41 osewito ngimagi nyaka ne ng'anyo mag Azimio chakre tarik 20 dwe mar adek higani. 12 kuom joma osetho e ng'anyo wuok e kaunti ma Siaya. Oganda mamoko mane oyudo hinyruok e ng'anyogo bende pod dhi nyime kod yudo thieth. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.